Duol mar Gavanas okichore gi chien kendo koni gin gionge lwedo mora mora e wach mar dwaro mondo ma jood bura omenda mag NG-CDF. Gavanas kata kamano wacho ni kata ka oponi oma jood bura aguluno ma ochwalo omenda go e lwetgi, konyruok pod biro chopo ne jopiny kaka owinjore. Moko kuom jopiny bende ochiwo pachgi e wi wachno bang' ka nyocha jatend ODM Raila Odinga ogolo dwaro ni jood bura owe omenda mag NG-CDF odhi ne 10 counties. Walter Nyambaga nigi ler mathoth. Bang' wanch muoch ni omenda mar NG-CDF koro ibiro toki oko e lwet jood bura kaluwore kod ng'eto mar doho. Ne olero ni pesano jood bura tiyo godo ataro mar chik. E duol mar Gavanas kokale migawo mar omenda chikore gi chien kendo kwedo ni gionge kod lwedo e wachno, kendo lero ni pok negi mako bura nyim doho mondo lodh pesano e aguch omenda mar od bura. This is about the court cases, especially related to RMLF. If the Council of Governors can consider to withdraw so that we can have a smooth running. County governments, I can confidently say that we have no hand whatsoever in the matter that is in court with regard to national CDF. That one, it's not sponsored by the counties. Nyim komiti mar budget duol mar Gavanas kotelne kod Gavanas Farnares Barasa to kod Gladys Wanga kata kamano oko ni onge ywaruok e kind Gavanas kod jood bura kendo pesa mar NG-CDF no e konyo malach jopuonjre kind dongruok mamoko. Wanga oko ni pesa no kochopo ne Gavanas to ber to kata kamano od bura bende pod biro konyo. And I've heard members, a lot of members of the National Assembly sometimes argue that the Council of Governors, either directly or through surrogates, have been sponsoring many, I dare say, frivolous cases in court against the National Assembly and against allocations that go to constituencies, to which the National Government Constituencies Development Fund. From where we sit as counties, any money that is coming to the ground is important. Take an example of bursaries. When children have bursaries, when they don't have bursaries from NG-CDF, they come to the counties because we are always there. We are always in the community. We are always sitting there. They may not walk to Nairobi, but they will walk to my office in Homa Bay. But if the MP has sorted that side of things, then the load is lighter. So there is no logic at all in county governments sponsoring the cases against NG-CDF. Donde kod jood bura gitudo Gavanas kod bedo gi miluma mar tayo omenda no. Paro ma Gavana ma Kisumu Profesa Peter Nyang'nyong'o okwedo. Ok en ng'ar ng'at achiel manie sirikal wacho ni en badhiri. Pesa no en pesa ma kosekadh gi bunge to biro straight away e counties mondo counties otigo. Raila nyo wacho maber ahinya, onge tiende ni wajumbe dhi ni giloso yore. To katibo wacho maber ahinya ni yore mag gweng'. Yore mag gweng' onego tim gi jo county. Kendo jo county onego mi pesa matimo go yore. Pi, gik makamago. Kata kamano, jopiny to osiro mondo pesa no dong' mana kuom jood bura. Luore kod dongruok moseneno e aguch NG-CDF. Sama nokele constituencies ne en hach ne onge kata nduru. Nikech kobiro to biro 2%. Maskunde mang'eny ahinya mane onge kata dhoudi, moko ne onge kata chiel mochielego. Gigi noduog motim mochiele matinde gin very smart. Anto na disagree kod paro mar mayo jo MPs pesa ni. Nikech kuma dir jogo setiyo kod pesa ni mo skunde moko waneno. Nyithindo bende ne chulo negi pesa. To ka koro chike miwacho ni mane oket ne gini maber. Kiketa kata chik maber gi guideline maber manyalo ma MPs gi nyalo tiyo go kod pesa ni kako bene dware. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Erokamano nyakwa Ramogi, waka oyuyo mokwongo dakika en 18 bang' sa achiel mar odhiambo ma en rameny piny Ramogi.